no wachang'o to bende gin gi point nikech ka ok gin gi point e appeal. To sani koro joma nie sirikal wigi dwa ni gibed piny gi doho. In fact jatend doho ma en Martha Koome bende nowacho ni onego gibed piny mokwongo, kata kapok owinjo ni to gibedo piny gi yalo ang'o. Be mano paro mani kare nikech gin bede sirikal mopogore, nitiere od bura, nitiere doho, to nitiere kom ker. Ang'o ma gibet ne piny? Iwinjo Trevor, ing'eni sama wuoye kodni already executive gi doho bedo piny, jomiluongo ni sirikal gi doho bedo piny. Nyore statement chande dong na attorney general kama ne igoye statement dong na attorney general ko ochung tok Martha Koome ka dong ne attorney general dong en minister mar executive mane thuon sirikal dong en thuon sirikal. Nyore dong ni neno Isaac Ruto dong en director appointee mar president mondo represent public agency. Dong neno mama sai miluongo ni ng'ane cha iluongo ni ng'ane chande nyinge wi loka ma narok kane ebenen kanyo. JSC ok en gir miluongo Judicial Service Commission ni kisheria, ng'ama dong ye kisheria ok en gir doho, en gir stakeholder maduong' mogik en executive ma Attorney General e jatend gi koluwore aetero gi commissioners ariyo aeto wan lawyers wan gi ji ariyo, achiel ma miyo ma nyar Bungoma ma otedo Kisumu nyako motegno sana, en lawyer motegno sana, iluongo ni Jacqueline Ngucho Onyango aparo en kanyo, wan mwayiere. In fact no chung gi ji mang'eny boyo ma kora karibu 500 kende. Aeto nitie Macharia Njeru ma Aman Kenya aembu be wan mwayiero, embe no yombo tomo ji enda karibu ke kura 200 kende. Iwinjo matiende en democracy, ji moyiere doge. Aeto of course nitiere jok mo represent mahakama gik opogore doge. Koro nitiere system already, but ambe na penjora nyoro ni to bende Chief Justice yonge gima wacho in terms of kagi somo statement ni gidwa dhi romo officially gi president nikech president o complain. Iwinjo nikech gima mano dhi timo en perception gima rach emo gi kuome nikech hata paro ni pile nikech Chief Justice tero ne judiciary to president tero ne executive chutho sirikal matiyo nego bed gi wuoyo. Iwinjo sana weche funding, weche kaka sirikal tiyo to ok decisional independence mar judges. Iwinjo koro kopo ni gidhi wuoyo medo judiciary budget mondo cases obed process chon, well and good. To kopo ni gidhi wuoyo cases ma live e court to nyaka ine ni to bende wan gi piny miluongo ni Kenya mane adieri makende ko wuoyo kuom rule of law ok wago azimio ok wago Kenya kwanza. Rule of law en ni ande the impact ma paro ni jowone go ng'e en ni ka in gosiepe gi moko moluongo ni foreign direct investors gidwa biro Kenya ka ng'ato dwa kelo kata milion moro 100 kaka Jarwanda moro ncha okelo kacha Jarwanda manyicha ng'ato wacho ni macha ino kelo karibu milion 400. Tipenjo ni kapo ikelo pesa ni Kenya mondo iketi kata real estate weche ute kata ikete weche thieth kata ikete ang'o, to bende in gi hakikisho ni case ni kopo ni ng'at mane ikele ne ukosa nago to bende nyalo nongo justice, inyalo dhi e court ma pesa ni duogi nwang' ratich. Onge ng'ama nyalo kelo pesa e piny ma ging'eyo ni president luongo Chief Justice to giwacho cases ma active e court. Iwinjo en very basic common sense ma president ong'eyo, Chief Justice ong'eyo, an ng'ata manenowa sama wuoyo ni bong'eyo ma ok onego bed ni gibet piny kata dichiel. Ok onego bed ni kwa discuss kata ni gidhi romo. Okay. Nikech remember na sekoni cases matimore e piny aminyi mana example ranyo mi kata par aminyi mana example are mapane jowo ng'eyo ma presidents go powerful malo president wa Kenya by far. Iwinjo to koro magi ni gibedo piny ni bedo gi piny ariyo ka jatend doho to gi jatend sirikal arms mek sirikal mano wango be shida mano wa expect ka jowa motelo noli but ok inyal bedo romo gi president nikech president to complain to complain generally ni gik moko richo o complain nikech cases ariyo adek ok oyombo and cases gi ma ok oyombo gendi bende joge appeal doge matiende pod dong cases gi pod ni court of appeal pod ngi thuolo ma yombo by the way kod luwo chik motegno. Nikech koro ma gimoro amora ma dhi timore e kes no idhi ne gi yo achiel kata machielo
ka oyombo tidhi wach ni ene man chogone doho koko makoro doho omiyo oyombo. Ka ok oyombo tidhi wach ni doho be koro ng'anyo nikech chogone gi koko koro gidwa ni jatend piny oyombi. To an gima concern kaka ng'ama practice law kendo apuonjo weche law gi. En gima nikech ato winjo na ni malo. En gima ng'ata ma samoro kung'e weche chege dhi paro. To bende onge kata gawuono ng'ato okona ni bende tiende dhi e course gi ma client na. Bende tiende dhi kendo dhi e court ka Ruto mose yanyogi. Iwinjo. To kata judge mal handle case ne okia. Iwinjo. Koro perception. Remember ni onge ng'at mosebede telo e piny mangima, e piny ma doho ok ti malong'o mowuok e telo to mor. Kaka neno Obama mor Amerika cha, owuok kata ng'a manye onge. Examples ng'eny ka Omera. Kata kopando ka en ayuarruok. Kata China manadake, ng'eny jok mowuok e telo, kata nyore kane gimako ng'ien manotelo ne Evergrande real estate mana gero ute. Nyoro. Iwinjo. Kawuone kolade iwinjo. Onge ng'at mosetelo e piny ma doho kotegno. Sana e Afrika waka gi ng'eny. Mowuok to kodhi kata exile. Sama wuoyi kod niendi, kata sama wuoyi kod Trevor, ministers ma Zimbabwe mane otiyo gi Mugabe, moko dak Nairobi ka. Iwinjo. Ke joge nyango ratich gi kucho. Koro jowa motelo na Kenya kae kik wene gi special. Kidwa ng'iyo good example. Iwinjo. Nikech ng'ene nyaka kon gi adier nikech wan professionals. Ouru inja kubuke telo pugo tiko kata yiga gi nus. Doge. Okotigo dweche to wuodo mabunde. Dino keth dote. Iwinjo. Dine jowote ka promo bunde magido kata bundo ge mare last security nikech no se magi security managen mangon kane wuon gi ne telo. Kako nego ben timore. Iwinjo. Nikech koro nego bedo raia. Koro dino keth do kaka dalo moko no threaten ja. Ni wabiro revisit cha. Ng'ama ne dhirito a family ne. Do ndiko gise wuok Kenya ka. Do no gima tore matengi be. Gina practical examples paweyo dhao ni Ruto dhao gi do juangowa. Practical examples rule of law nyaka bedi. Antie gima ji somo sheria gi. Iwinjo. Adok som gi mondo saji. Som gi somo gi mondo waber gi system mantie rule of law kati duong kati tin tinya odhi do tinwango ratichi ati kishan ingi adiere ni order minwango no dhi bedo enforced. Mane rule of law. Tango makore nyalo tim sani mondo